Nyakwa Ramogi juang waseduogo kendo weche manyien koserumo kacha wa penji kendo wamedo mana koni mondo ikonwa ni nyaka sani kwayo maber ni sikul mane machiegni e kidieny machielo mar nonro mar Gaset. Gaset kawuono wacho nade? Gaset mawango ka Daily Nation koma Mother Standard wadhi rango to motelo mano KCSE chakore kawuono. Ka ochakore kawuono Nyakwa Ramogi juang yawo container kuonde mopogore opogore. Mano e gimomiyo gimineno mbele ni sani wan gi jafwambo wa Crispin Otieno kaka machielo bende wantiere gi chenro matimore kaunti ma Kisumu kamiyawe otese makamagi. Sani bende nyalo mana kawo thuolo mondo mi rangi ane kama gintiere kar kacha ni gik mage matimore to motelo mano adadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Kisii mondo mi atura kod nyawadwa Crispin Otieno uchewe yo machalo nade kaunti ma Kisii to nyaka sani peny mar KCSE koro chako moloyo nyithindo 800 dibedo katimo peny makamano e piny Kenya ma en peny mabiro mana thuolo manok ahinya ka peny no mar KPSEA kod KCP bende osebedo kacha korumo ikruok chalo nade nyaka sani gik mage maponono timore e kaunti ma Kisii. Mana kaka iwacho antiere e lok tich ma kaunti ma Kisii kama peny ma klas 12 iyawo okinyi masani kendo jotelo mawuok migawo mochung'ne somo e kaunti ni dhi nyime kod yawo container ma oting'o otese ma idhi tim kawuono ka chakore kod penyno mar Kizungu. Motelo ne mano kaunti ma Kisii en kaunti ma ni kod nyithindo madhi timo penj mar klas 12 34,854 kuom mano nyithindo ma yawuoyi gin 17,594 kendo nyithindo manyiri e kaunti ma Kisii madhi timo penj mar klas 17 penj mar klas 12 mano gin nyithindo 17,258 motelo ne mano bende ne waloso kod jagoro mochung'ne weche somo e kaunti ma Kisii mano Pius Ng'oma mowacho ni giketo chenro makare mar neno ni e kaunti ni yore mag penj odhi e yo makare kaka nyicho chan kendo giwacho ni gino masani koro ging'i ahinya en kind penj mokwongo gi penj mar ariyo kinde kanyo ma osebedo ka chochni mag penj bete kendo yudo ka jomoko chano mar kwalo penje kind pepa mokwongo kaachiel kod pepa mar ariyo omiyo giwacho ni giketo chenro makare obila oket kar romgi mar neno ni tok penj mokwongo onge gino moro amora mabiro bedo ka timore skunde mopogore opogore manyalo kelo chochni mag timo penjgo. Mana kaka inyalo neno toke ka magi gin moko kuom obila ma oikore mar tero penj skunde mopogore opogore. Mana kaka inyalo neno ka gisechopo ka kar romgi penj oyaw dakika machuok kapok oromo saa 1 okinyi kendo kaunti ni ma Kisii ni kod kuonde midhi time penj kata examination centers mano 372 kuom 372 go 10 adhi bedo mago mong'ere kaka private secondary school examination centers ka ariyo dhi bedo gin kuonde mitime penj ma idhi time prisons omiyo chenro duto te oketo yo makare tok ka oseyaw container amokane penj mar KCSE machakore kawuono ni ang' ne walos kod jotelo mochopo ka jotelo mawuok e migawo mar somo kaunti ma Kisii kaachiel kod jotelo mopogore opogore moting'o nyaka kaunti commissioner ma kaunti ma Kisii mondo wawinjane negi wacho ang'o kaluwore kod chenro moketi mar neno ni penj mar higa ni odhi e yo makare kaka nyicho chan. Inyalo paro kaunti ni ma Kisii bende kaunti ma jatend migawo ma ochung'ne somo Ezekiel Machogu ae omiyo jotelo mopogore opogore neno ni gitim kar ma ginyalo mar neno ni Kisii ok obedo gi ng'ikruok mar penj mar klas 12 ma higa ni. Cleophas Otieno erokamano ahinya Crispin Otieno ka intiere kaunti ma Kisii kendo wageno ni kang' piny makamano chako ang' miyo ler e gigo mabende osebedo kacha katimore achiel kachiel. Erokamano ahinya kendo wakoneo maber ka iluono chenro makamano e kaunti ma Kisii. Nyakwa Ramogi juang kaka iwinjo kwan mamalo mag jopuonjre pod nitiere kacha e kaunti ma Kisii makoro sani bende igeno ni dhi chako penyno mar KCSE odiochieng' ma kawuono. Koro dano rangane
e kaunti ma Kisumu pichni mako dala kanyo achiel kachiel gin pichni mabiro ni kawuok e kaunti ma Kisumu. Kanyo nyalo bedo gi ni neno apisas mopogore opogore. Gin apisas man kata karito penj. To ka girito penj e yo machalo nade. No ka gin e alama. Inyalo kanyo kapo ni wuok e kaunti ma Kisumu kanti japuonj moro ming'eyo kanyo ni en ng'awa. Jotend arita kwe bende nitiere kar kanyo ka ineno gi kanyo chenro mopogore opogore. Wacho jogo machiwo arita kwe giwuok e kidienje mopogore opogore mag obila ka kanyo bende neno mago mag jo Kenya Wildlife Service bende ni kanyo ka jopuonje mamoko bende nitiere ano kanyo japuonj machielo ponono kore mana ikruok ka giwinjo twak gigo ma ikonogi ka oganda pok obiro ka openj mondo mi giwuogi penj ma kama nyakora Ramogi jwang' obiro mana ndalo achiel to gigo duto kane osechako. Koro ka wanyalo yudo kata duondgi ka ponono giwuoyo ka wanyalo winjo duondgi ka gintiere kocha mano ino ka japuonj mawuoyo man bathe kanyo mano Mr. Nyayal ka entiere kar kanyo koro chiwo wach mopogore opogore. Wanya winjo gi ane under the table. That is the time that you even see some of them wetting their clothes because they fear that maybe their tricks have been uncovered, and that is not what we want. The mantra again is that the vehicle in or the exam in, the gates remain open. And when it remains open, we are not saying that it has to be closed and then you put a lock. That is when the gate is closed. No. It must be open and there should be nobody obstructing any of us as we move in, as we drive in, so that we can ensure that everything is running very smoothly. Given that we may not have enough time to address you, I want us to stick to those regulations and to ensure that every candidate who is registered and is present there is given that chance to take the exam. And because we don't have time and we have got many officers here, I would want to call upon our senior from the regional office to say something, and then we'll go to the TSC, and then finally the DCC. You guys live on Ramogi. Are we live? We're live? Yeah. Good morning. Good morning. I feel elated to be with you today. It's a good day that the Lord has given unto us. I thank you, Reverend, for giving us that chapter, that the book of Isaiah, that we should not fear, that we should have faith in ourselves. First of all, we should have faith in God, and we should have faith in ourselves. I don't want to say any more. One thing that I want to repeat over and over again, that you remember the word integrity, integrity, integrity. Integrity is what you do in the day, in the night, when people are around, and when you are alone. Integrity, just do the right thing and be fair in judgment. A number of times, the situations will arise that require your discretion. Do it in fairness. My name is Pamela Kelo. I'm the Deputy RD in Nyanza. I've come today, I was here the first day. I've come again today to witness the distribution of the papers. I want to thank you for coming early, before the time 7, when we are supposed to open the container. I know we have my colleague from the county, Governor's Castle. Kindly greet the official. Okay, thank you, Deputy Regional Director. Colleagues from both Ministry of Education and TSA Live, officers from the Ministry of Interior, managers. Good morning. Good morning. My name is Kawai Kisia. I'm the County Quality Assurance Standards Officer. Just want to say that it's another high time for us to pull up our socks as we manage these exams. We've had the same taking place for KCP and KIPSEA. We managed to go through successfully. I believe as we begin the written exams for our 4 candidates, we shall also uphold the integrity that my seniors just talked about. The CD's message is that we wish our candidates well, and wish them well means
not allowing them to compromise the people by engaging in malpractices. The civil service, they say, when your senior has spoken, you only salute. I salute you. Have a good day. Thank you. Madam Perpetua, please brief the official. The DCC senior officers from the Ministry of Education, security personnel, center managers. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. God is good. And all the time. And that is His nature. Wow. Now, I want to take this opportunity to say that this is a bright day that the Lord has given us, and we must purpose to do what is right. This season of examinations is guided by rules and regulations which we must observe to the letter. And with that, I send my best wishes to every candidate. Thank you. Thank you. Good morning. Good morning. Once again, welcome to our container. We have worked with most of you. I've been looking at your faces. I think I know almost all of you. And I've also done roll call faster to see how many of you are ready to listen to the words of wisdom and advice from our seniors. We have 19 centers. 19. 19. We have 19. It should be 19. And I can see only 11. It's 11 or 10. 9 officers are yet to come for our briefing or our small lecture. I have appointed Magadi. I know him. So I think we are all mature men and women. The rules remain the same. This is the 6th running year now we are running exams. Am I right? From 2016, it's 2016. The container, since we started this issue of containers now 6 years. We have experience in management of exams now. Although we keep reminding ourselves, don't fear the way we were told by the pastor. Don't fear the way we were told by our director. Because at your age, if I look at all of you, you are all past the age of cheating exams. Because you never cheated to be where you are. Am I right? But I look at you, you have always struggled to be where you are because of your effort and your wisdom. So we maintain the same. We get worried when we see some young officers. But when we see old men and women, 2000, who's up? 90s or 80s, we don't have worry, madam. Because we know these are who have grown through the system by their hard work, and they have achieved, their own results. And I'm sure they will also want their candidates to achieve, what they have earned themselves. Otherwise, it's time we're going to open. I want to thank you for the cooperation for the few days we have had exam. We have not had any hitches for the last 1 week. Thank you. Yeah. So we want to maintain the same, and may God bless us all. Amen. Amen. Now time to open the container. So you director Mingewapi. We are Samoja sharp now. Open. Who is holding the Ramogi juang pishi mineno sani kore no kanyo county ma Kisumu idhi yawe ayanga. Koro ka idhi yawe kacha mano nyiso ni koro penyno owuok kanyo kendo chak poge sikune mopogore opogore. Kama konya chele neno Kisii, county ma Kisii ero kore yawe kar kacha jodito sekta mar somo bedo sichopo kar kacha. Mano log tich mag weche mag somo kore yawe gi jodito go mag somo e county ma Kisumu. Ensa chiele wange ukinyi ma kawuono weche makor biro ni achiel kachiel. KCSE ochakore mane kamiyawe mae twak bende madhi bedo twak mokwongo kinyi ma kawuono
ka warango gi kacha ni gik mage ma omi pek okinyi ma kawuono kamane achiel kuomgi. Penj chakore ka nyithind skul moeo 800 chako penje sikunde mopogore opogore. Kasani bende wan gi jopuonje wacho ni jogo matayo penje sikunde mopogore opogore sani koro yudo thuolo madhi kawo tese mag penj kamikewi ka guogi container mago mag duolo marango kendo tayo weche mag yiero. Ineno apisas mag county koro gidonjo kar kanye county ma Kisumu kae kama otese duto dhi bedo ka wuoke kendo itwegi e yo moro makare ka irango ni arita kwe bende oridi. E kinde ma iridogi kanyo en mar neno ni penj ka igole e yo machalo nade. En e yo ma uyanga iwacho ni ka en kacha onge kuo mora mora ma igeno ni nyalo biro bedo kanyo ka mago te timore e kinde mokalo. Nyakora Ramogi Jwang' mago pich mabiro ni achiel kachiel kawuok e county ma Kisii kod mano bende county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono ka penj duto bende nitiere kar kae. To okan kenda ni mar gigi duto ma waneno ang' warango ni nyaka sani gik mage ma onyalo bedo ka walose kaka chenro bende dhi nyime. Nyakwa Ramogi Jwang' nyaka sani nakoni wane nonro mag Gaset kata iye kanyo bende wan gi jafuambo. Oneno ka jofuambo ke kuonde ma opogore opogore ka sani bende wantiere kar kae. Wapenjo ni sani Gaset dhi nyime osechake Gaset mar Standard kod Daily Nation penj mar KCSE chako. An gi wendo kawuono jafuambo Julius Otieno en ema wan kode kawuono kata dhi bedo ka loso mana matin dhi bedo bende ka waduoke mede studio ka mondo mi wapache mopogore opogore. Pachi mapiyo i penj makoro sani chako mar KCSE nyalo bedo mane? Erokamano jatelo Cleophas. Mokwongo kabisa nyaka wawish our children nyaka wagisgi ni timo penj school kalo penj maber mano ema gitegia kaka life margi mabiro. Koro nyaka wangis nyithindwa ni ka odhi timo penj ng'en ma ngimani ma kiny. Koro kitimo penj to nyaka ibed discipline, nyaka ibed focused mondo igen ma ngimani ma kiny. Otherwise again ma wish nyithindwa te success tagad gidhi kalo maber e penj ma gichako kawuono. School ma inya oro ne ayo maber mane spono school mane dhi machiegni kod dala. Nitie skul moro matin e Ugenya miluongo ni Siginga Secondary School. Siginga. Nyithindo go to wish them success. Nyakwa Ramogi Jwang' wantiere kar kae neno mago koro tese oketgi kata ke noridgi olorgi matek ahinya odiochieng' ma kawuono ka penjno ma iwacho ni mar English no koro bende dhi chako odiochieng' ma kawuono ka igologi kacha ka irango kaka ikeyogi kuonde mopogore opogore. Apisas mag arita kwe bende nitiere. Ma en singo mane ochiw kod riwruoge mag jodito mag josiasa duto ka gintiere counties mopogore opogore. Mano kotelne kod jatend migawo mag wechego mag arita. Sani gino magidwaro en ni bende arita kwe oridi. Nitie counties mamoko Nyakwa Ramogi Jwang' madhi chuno kata mondo mi otese makamagi ogol kendo ter oti kata gi kalapapla. Mano kaka irango kanyo erotas mago tas ma county ma Kisumu ineno kata mano Kisumu Central mane sub county no kama entiere to kame kawe kanyo en iwacho ni mano county kanyo DCC office mano kama gichope kendo ikawogi ka ikeyogi kuonde ma opogore opogore sikunde duto e piny Kenya chakogi. To gimangi ma inyamo winjo ka jotelo kendo jodito mag weche mag somo iwinjo kacha kowacho. Julius, nitiere gino ma liekore ga ni samoro nyithindo ma oyudo kata mochwanyore e kinde mag somo ok giyud ratiro mag timo penj. Moko bende nyalo wacho ni nyalo bedo gi luor wich kuot nyalo donjo negi mondo kik gidhi e klas kacha mondo mi giyud tiegruok kata mondo mi koro giwuog gitim penj. Kiwinjo wach mowuok kuom jopuonj mantiere kaunti ma Kisumu, nyathi ka nyathi mosendikore ni dhi timo penj to biro kata ka ng'oma notimore ne oyie mondo miye penj. Aparo ni mano sheria maber dware ka nyathi kosa nyalo timre ka nyathi dwa timo penj, lakini mano oken lances mar mondo mi serikal ma timo ama tambe timo penj no. Koro aparo kata ka gimo timre kapok gitimo penj to dwa ka nyathi mora bora dise register bora do sendik ne dhi timo penj onego bedno omi nafas mar timo penj no mondo ing'is na adier kata ma otimre kama
lakini na prepare another timo penj koro ng'ato kik mayo opportunity mar timo penj. Yeah. Pen en ratero mari nyakwar Mogejwang kama ntiere kacha ikonwa ni yawe maber nti kwayo ne sikul mane ero kore yawo gi counties mopogore opogore jopuonjo sechopo kacha kineno ka ikawe otese michiwo go nyakwar Mogejwang e county ma Kisii ka ineno sechak pogi chenro ma kama no chako riat iwacho ni gichaka draw ochaka sachiele wang'e county ka county oseyawe ni ginto gichako chenro gi eyo machalo nade pichni mineno sani mago machiel kachiel mabiro ni kawuok e counties ariyo manyaka sani wasebedo gi thuolo mag yudogi e county ma Migori bende igeno ni kacha osechak pogi e county ma Siaya county ma Homa Bay bende en gino ma osechako kendo koro odhi nyime counties mopogore opogore kamachielo bende iwacho ni ka sa 12 gi dakika 55 kanyo mano county ma Taita Taveta e bomano ma Voi koromo kanyo sa 12 gi dakika 55 mano dakika 12 mokalo ne oseyawo container no moting'o otese kuonde ma opogore opogore mane kama ne gibedo kacha ka ipogo otese go bende ka giwuok kendo gidhi kocha achiel kachiel kama idhi kege ka gidhi e sikunde go mano gigo ma bedo kanyo to chenro gi duto e county ma Kisii ka inene mano itayo kod iwacho ni jodito e sekta mar somo ka gintiere e log tich mar county ma Kisii mano kama oting'o apise mag commission ma e county ma Kisii iwacho ni koro kosechak yawe onego ikegi gima timore sani en mano miwacho ni gigo giketo kokgi ni adieri wakaw penj ma kama monego wakaw kendo koro watere center machalo kama nitiere wacho ni center managers mopogore opogore kama gintiere kacha nitiere supervisors nitiere invigilators giduto gidhi bedo kwan maromo nade ka gintiere kacha moyo kata 1242 kaka nonene penj mar KPSEA kod KCPE gidhi timore nade counties mamoko ka penj mar KCSE chako nyakwara Mogejwang penj mar KCSE ma en penj madhi nyime kod lai ma bende wanyawacho ni en lai machon ma bende pod sani dhi nyime mano lai no mar 844 mano tiende ni penj ma kama bende dhi nyime kod lai manyachon chakoro ka sani bende maber ni ka ndalo biro chopo ma nyithindo masano timo KPSEA ka gidhi chopo nikech gin bende magidhi bedo mokwongo madhi timo penj machielo nying ma idhi miye wabro ng'eyo kaka kine ka ochopo to gik mwang'eyo sani en mana assessment ka gima sani bende nyaka wang'e kaka nitime e telo mar Uhuru Kenyatta paro mane nitiere nen mar loko iwacho ni lai mar somo kata kido mar somo mar 844 mondo chope mano mar CBC ka bende sani waneno lokruok mar paro junior secondary ni ok odhi bedo e sikunde mag secondary odhi bedo e sikunde mag primary mano kaluwore gi wach mano chiw kod apuno mosebedo karango kendo chwalo paro mopogore opogore jatend piny Kenya William Ruto bende nobedo kacha ka chwalo wach makama ma en gimoro ma oganda osebedo kacha ka rito ni ang'o manyalo biro kiwinjo mano iwacho ni koro jatend piny Kenya William Ruto medo mana reverse gigo mane jatende machon jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne ochako nyithi sikul koro dhi bedo e primary kuom higni 9 ok higni 8 kaka nitimo chon to mana higni mang'eny mogik e world mangima ma nyathi bede e primary school kop kiwacho chon ama 844 ne wabete school higni 8 but koro ma idhi med giga achiel idhi bete school higni 9 e primary ka koro idhi e secondary kuom higni modong lakini king'iyo gimane ker machon dwaro en ikawo higni isomo class grade 1 nyaka grade 6 isomo primary and then itimo penj materi junior secondary school then koro kidhi senior secondary school lakini kaluwore gi recommendation mane team mane ker manyien oyiero giwacho ni when nyithindo obede e primary kata ka gidhi junior secondary lakini pod school go obede e primary school kora paro mano gimane jonyuol mang'eny oserito kabisa kop nyithindo bende dok e school Januar to nentie pogruok moro matin ama nentie confusion moro matin mane jonyuol obet gon koro nyathina dhi e secondary kose nyathina bet e primary lakini koro ma task force manotero report ni rais ne wacho ni nyithindo gino gobed secondary school ma junior no gobed domicile e primary school matia nyathi koro dhi bet school
higni 9. Mana kamano nyakoro Ramogi Jwang ka gintiere kar kanyo jo dito e sekta mar somo bende osebedo gi paro ma opogore ka koro sani bende ineno mano e kaunti ma Kisumu pishi mantiere kanyo ineno gi achiel kachiel jopuonje bende koro iluongo kacha mondo mi okaw tesegi mano kama gitere sikunde ma opogore ino koro jopuonje ne kanyo. Ramogi TV waluogi e yo moro makare aput marango chenro mag somo bende nyakoro Ramogi Jwang ka wantiere kar kae ne warange mano mipeke Gaset mar The Standard kaida some irange mana kacha yo maler ondike e ite maraboro Gaset mar The Standard kendo koro gimondik kanyo ka ang yud thuolo mondo mirangi nyithi sikul ma otimo penyno mar KPSEA gidhi bedo gi thuolo mar donjo mar tieko giwacho ni igni adek mabiro gidhi bedo kanye higa mar 2025 ema gidhi bedo ka giwuok e junior secondary kacha ka giwuok mano tiende ni jogo madhi timo penj margi mar KCPE mogik dhi bedo kacha ka donje form 1 higa mar 2024 mamano bende madhi bedo form 1 madhi bedo mogik nikech gima wacho kanyo ni higa mar 2025 ok wadhi bedo kod form 1 moramora iwacho ni sani kama gidhi bedo kar kacha idhi tim gi eyo machalo nade mano kaluwore gi report mano chiw jogo mantiere e riwruoge mag jopuonje mopogore bende mano ne ntiere kar kanyo mano kotel kod jagoro maduong' mano mar NAT ka irango chenro mane owacho mano jagoro maduong' mar NAT kendo gino ma olero owacho ni ento en gi paro mopogore ahinya kowacho ni gima kamae ne wuok nochiwo pache to gik makamagi bende ponono ne okolu ji mathoth osechiwo paro jonyuol Julius osechiwo ywak margi kachiel kod paro mopogore kotere kod som CBC ni nyaka sani nyabedo ni en fuong'ruok kuomgi koso pod girito report nitie report ma pod onego bed ni golo kata higa manyien entie kata mana report mane ogol gi team mane president oyiero ni mane mana interim moro ma gigolo mokwongo kapod gigolo report yes koro wang'en pod gidhi golo report gi mogik ma koro dhi miwa map maber kaka CBC dhi bedo implemented kata kamano gima ne duong' en mana ni nyithindo madhi secondary dhi bet kune to rais osewacho maber ni serikal dhi gero classes e skunde primary school madhi accommodate nyithindo madhi e junior secondary school e primary school koro en gima duong' ni serikal owacho ni gidhi duoko jopuonj be e training kaka gidhi puonj kaka gidhi chako puonjo nyithindo e junior secondary school mano gima duong' kabisa taparo kata mana NAT kupet ne ywak ni jopuonj mang'eny ne poko obedo trained to ka serikal nyalo wacho ni gidhi bedo trained aparo mano gima nyalo konyo kata kamano jonyuol be osebedo gi ywak kabisa ni CBC chal ni pek idonje mfuko ni kabisa kila wakati idonje mfuko ni taparo ni serikal kakose wachono training mar jopuonj kila kitu aparo ni dibet mayot ka the first cohort mar junior primary ochako school nyakoro Ramogi Jwang en chenro mag Gaset kawuono ka irango kendo inono gigo mosebedo kacha katimore kumora mora ma intiere yudo okinyi ma kawuono Gaset nitiere mar Daily Nation kod mano mar The Standard Gaset mar The Standard kanyo waserango to koro ang wadhi e ite marabich wach mantiere kar kacha iwacho kanyo ni koro mano Attorney General mapachoka mano Justin Muturi bende koro owuok oko kendo owacho ni opuodho chenro mano mar CDF kendo koro nyaka sani CDF dhi bedo ka dhi e counties mopogore mondo tim tich ma osebedo kacha ka otimo ng'ato koro penjo ka jod bura ema koro yombo kendo gido loche gima chalo kamae Supreme Court nosegolo ng'eto margi Attorney General biro gi mare ji dhi kode mbele wadok kama idhi washi bende sirkal dhi e yo moro makare kod doho koso wadhi rango gima chalo nade ka ing'iyo barua mane treasury ama minister mar pesa otimo ondikone speaker Wetangula no wacho ni noyudo advice ama no chika gi Attorney General miluongo ni Justin Muturi ni sheria ama ruling mane Supreme Court ogolo nen mar CDF Act 2013 okay National Government CDF of 2015 koro Attorney General wacho ni
oketho chik ma court gima court wacho en oluwo sheria nkop owacho ni ruling mar Supreme Court nen wuoyo ewi sheria mar CDF Act 2013 emano chiwo opinion mare on that, lakini National Government CDF Act mar 2015 mano Supreme Court okowuoye emomiyo no owacho ni speaker ni ase kone treasury mondo ogol pesa makama to treasury be no wacho ni odhi chako golo kochakre week manyien odhi golo billion 2 week ka week kuom wige 23 matiende mano in total gidhi golo billion 44.8 madhi e CDF. To kirango CDF ni adier kata kirango cases manenie from High Court nyaka Supreme Court ne giwacho ni management ama ng'iyo yore mag omenda kaka gitiyo kaka tich ma omenda gotiyo en tich mar executive ok en tich mar parliament. Parliament onego gwene ng'iyo serikal kaka serikal tiyo gi pesa go ok ni gene mag tiyo gi pesa go lakini according to Muturi owacho ni mano nen ruling on the CDF Act 2013 o insist en o ketho chik mora mar Supreme Court emomiyo ne olawo jatend migawo mar pesa mondo gol pesa ne serikal ne wabunge e CDF. Wabunge oseywa kabisa giwacho ni chenro mang'eny kaka mag basari nyithindo ok dhi school ko pesa ni onge nyithindo project no sechung mang'eny koro ne giywak matek mondo pesa ni ogol to ero giseyudo way forward koro pesa gidhi yudo kochakre week manyien tich ang'wen. Nyakoro Ramogi juang kairango gigi duto kama gitimore ka gintiere Gaset mar The Standard karkae iyudo thuolo mar rango ite mar 5 kanyo tisomo mathoth gigo mantie kanyo kama moko bende matimore do mbalariany ma Kenyatta koro bende okon kanyo chiko gol mondo mi gichula lakteche maromo 12 iwacho ni omenda mambalang' manyabedo ni wiye kacha mago allowances maromo $41,000,000 lakteche makamagi oting'o jok ma dakteche mlongo kanyo ni Dr. Joseph Muturi kamachielo Dr. George Karanja, Dr. Thomas Bundotich, irango kamachielo Dr. Edwin Mwathi, Dr. Gabriel Kamau, Dr. Kevin Mugambi, moko bende oting'o Dr. Abakash Singh kamachielo Dr. Martin Waweru, Dr. Joyce Mbogo kachielo koda Dr. Monisara Waiterero, Dr. Bila Kiama kachielo koda Dr. Anthony Njuguna mago bende chitena mamoko mosebedo ka kwako osiptende mopogore opogore pacho kato sani korero yuoro mano mbalariany no mano mar Kenyatta iwacho ni magi duto ne gitiyo e kinde mane midhusi mar corona ne omonjo pacho kae. Ite mar 5 nigi wach mathoth kar kanyo, ite mar 6 kod mano bende mar 7 lose weche mag omenda. Iwacho ni omenda makoro sani ogol mano omenda no mar Asla. Iwacho ni Asla Fund jo Kenya odonjo kacha ahinya. Ite mar 6 kod mano mar 7 mano mar The Standard. Ino gima tiere kar kae odiochieng' manyoro magi bende tiere ute fam mopogore opogore moko bende maponono ne iluwo. Jo Kenya oringo kendo chopo e ola gi to ola ichiwe mana matin 700 500 to ji mathoth osekawe kendo omenda mosechopo kacha oseu koro sani $400,000,000. Giwacho di chako president launch Asla Fund gisegolo pesa ni ji gisechiwo loan maromo $413,000 ni ji 683 to nyaka nyoro $7.7 oseduoki ji osechulo $7.7 chako chopo odiochieng' manyoro lakini mana kaka iwacho no ji osebed ka ywak kop ne giparo ni labda ng'ato nyalo ni labda Hustler Fund nyalo mi pesa minya chako go ohala moro maber lakini ineno ka seche moko kimanyo ng'eyo credit kimanyo ng'eyo limit mar yudo ka ng'enji limit mar 1,000 moko 500 moko 1,200 ma ok nyal timo biashara moro maber ma wacho ni koro nyalo loko ngima ng'ato mana ywak mosebet en kop ji ne paro ni labda Hustler Fund nyalo miyo 50,000 1,100 kadhi mbele to chako kata ohala maber ma kinyozi ohala moro mar manyalo mi income maber lakini
peso biro matin kata kamano. Mane ywak mosebete chako gini chakre. Alat ke ding'eyo giwacho ni serikal wacho ni ka ponomi pesa to chulo tami to gidhi kao savings ni. Koping'eyo pesa no ka ki ihole to tie percentage madhi dong ming'ado madhi e savings. Koro serikal wacho ni ka ponono ni chulo pesa ni otami to gidhi ng'ade e saving no. Mane kaka serikal dhi deal gi jok ma duoko pesa dhi tamo. King'iyo itoboka ni kako wacho e page mara 6 mar The Standard. Kamano nyakoro Ramogi jwang' yudo thuolo mar some ite mara 6 kod ite mara 7 bende ka eneno kata ni ginto gichomo kama chalo nade. Nitiere weche makoro tenore kod ikruok ne yiero madhi timore higa 2027. Duol matayo yiero mapacho ka. Wach ma kama omipe ki Gaset mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Wadarangane kan sani koro gimantiere ka koro wach ni od bura ochwalo paro mar mondo mi ka irango ni nyalo chunge tich koso oyo. Wach ma kama koro wacho ni odong' mana mondo mi jatend piny Kenya William Ruto chuoga put machielo mabende koro dhi rango. Wacho ni tribunal machalo kamae en ikruok ne yiero mabiro cha. Ere kaka IBC dhi bedo gi oganda kata commissioners e gi kacha mopogore opogore. Kabisa. Mayan mana strategy ma 2027. Yiero mabiro mar 2027. Kop kila ng'ato josiasa kila group chal kagima dwa control IBC. Kop king'iyo gima jo Kenya Kwanza temo chal ni kagima commissioner 4 gi Cherera gi joweteni 3 chal kagima negi pendelea jo Azimio kabisa. Koro okagi dwar gi commission kendo. To king'iyo jo Azimio be wacho ni apana president dwa kelo jok ma en mo micromanage. Koro en lweny koni gi koni mondo jogi control commission mar 2027. Kata kamano parliament osewacho ni president dware ko form tribunal mondo o ngi ka jogi noketho chik mora mar katiba ama sheria mora ma moromo gologi e office kama gintie sani. Ing'iyo commissioner 4 gi nodonje tich dwe mar 9 higa mokalo. To nego ben gi wuok e tich bang' higni 6 matiene ne kapo ni gidong' e office gidhi bed in charge mar election mar 2027. Then commissioners 3 chairman Chebukati, Abdi Gulie gi Boya Mulu nego ben gi retire January bang' higni 6 kaka katiba wacho. Koro kapo ni 4 gi wuok ta 3 ka be retire matiene commission dhi bet maonge commissioner. Mano in other words nyalo bedo crisis e commission. Koro ka jogi ogol at the same time then ing'eyo nitie sheria moro mabende jo Kenya Kwanza temo push e parliament mar change gidwa loko that panel mayiero commissioners. Sheria no bentie bill no bentie parliament sani to aparo ne odhirumo at the same time ma jogi dhi tieko these commissioners mondo ka gichako gi new panel gichako gi new commissioners mane gimendelea sani e parliament. Koro Ramogi jwang' pat Junet Mohamed bende wacho kata ni onge kod chira ahinya gi gigo twak madhi bedo kanyo mano mi pek piny kanyo. Mana bang' pichano koro kineno pichano piny kanyo nitiere wach ma Opiyo Wandayi wacho ka kamachielo bende Junet Mohamed bende oloso mano ka gintiere mana piny kanyo Gaset mara The Standard ite mara 10. Opiyo Wandayi wacho ni ng'wech ni en marang'o. Iwacho ni kae waneno kendo warango gino moro mopondo. Owacho ni gino ma Kenya Kwanza bende koro chako mondo owit oko kata othich oko e apisi commissioners mag IBC 4 moting'o Justus Abonyo, Nyang'aya, Juliana Cherera, Erin Masit kachiel koda Francis Wanderi. Wadhi ka watie kod chieng' ma kawuono. Ang'eni wabo pango chenro machielo kendo ka iduogo e Ramogi TV. Ma hangu ni chopo kata kamano pod wabodhi nyime. Ite mara 11 mane mwatieko godo. To hangu miyo mana pach ma wiye jogoro mongirore 51 odiochieng' ma kawuono chamo muma. Pachi nyabedo mane gikalo gibedo gi ng'wech moro mayom ahinya e kinde ka gintiere od bura kata kipodhogi. Kata ka nying'iyo nyoro kanyo ipodhogi od bura ne en tich mayot kabisa nikopa jo Azimio to nyowok e od bura na ginoko gite. Koro nan chairman mar committee ma dhi wacho ni ng'ani wa recommend mondo kal tiketo question to jogo approve. Ne tich mayot kabisa to koro kawuono gidhi chamo muma mondo gichak tich
kaka principal secretaries. Ingen principal secretaries e kaka gine kaka chuny serikal kok gine counting officers. Koro matien kochakre kawuono koro ka ker manyien dhi bet gi sirikal kamili mondo chak tich ni jo Kenya mondo otim singo mano singo ni jo Kenya ndalo campaigns. Koro wan gi geno ni odhi timo kaka ne ochiko jopiny. Aya, erokamano ahinya Julius Otieno. Wach mari mogik ponono wach ma idhi bedo ka iluwo kawuono tiji mar fwambo, wach ma idhi bedo mapek ahinya kawuono ma nya bedo ni luwo. Kawuono wan mana gi wach mar KCSE machako kawuono. Ing'eyo ka nyithindo chako penj to mano gima duong' kabisa molo kata mana siasa. Kata kamano pod waluwo wach mar commissioners gi. Labda Azimio nyadhi e court ginyalo chako maandamano mane giwacho, koro ema pod waluwo odiochieng' ma kawuono wana kaka odhi chal. Ago ni rokamano ya kumulutor matoko lera Ramogi TV okinyi ma kawuono dakika osekalo 26 tok saa 1 mar okinyi. Neno Roma Gaset nyinga Cleophas Loch ote mayoro wasome twak mabiro kod nyawadwa Joyce Oduor. KCSE ochako ang'o monego bed ni wang'eyo maling'ling gin mage oriti masani kakete mane Ramogi TV nyinga Cleophas Loch.